Nyinga en Pastor Joseph Agali. Arwaki e chenro mar Pisoko. Pisoko en kama inyalo yude puonj mawuok e muma, kendo inyalo yude tiegruok kawuok e muma, kendo an jawer ibro yudo wende mawuok e muma kamori ei muma. Mora gi muma, puonja muma, kendo tiega gi muma. Arwako. Karombo marwadha noloro aipolo Kademo katung polo ywa. Arwaki kendo kawuono adwaro nwa puonjre wach kawuok Luka 5 matinda 1 nyaka 7. Ang'o ma Nyasaye timo kodwaro seche moluongi ka Nyasaye dwaro dhano, ka Nyasaye luongo ng'ano modwaro notine. En ang'o manyiso ni Nyasaye luongi? En ang'o manyiso ni Nyasaye luongi kendo dwaro mondo itine? Seche ma Nyasaye dwari, seche ma Yesu Kristo dwari, en ang'o ma otimoga kata ang'o matimore e ngimani? Kawuono wadwaro somo sigana moro kata hono moro mane Yesu Kristo timo. Okabisomete, adwaro mana somo gikone kanyo. Asomo Luka 5 wes 5 nyaka 7. Muma wacho, to Simon nodwoke niya, Ruoth, nende watiyo matek otieno tulu, to ne ok wamako gimoro. To ka in ema iwacho kamano, to abiro chiko tonde. Eka ne gibolo tonde mi gimako rech mang'eny, makoro tonde nene dwaro mana yiech. Kane Simon oneno kamano, nogoyo chonge piny e Yesu, nyim Yesu. Nowachone niya, yie iweya Ruoth, nikech an ng'at majaricho. Gik adek mage maka Nyasaye dwa manyo ng'ato, seche ma Nyasaye manyo ng'ato, ere gik ma Nyasaye timo. Mokwongo, ka Nyasaye manyo ng'ato, kaka wasomono, oelore ni ng'ano, ofwenyore ni ng'ano, onyiso tekone ni ng'ano. Tekone en teko mang'ongo, onyiso teko mang'ongo ni ng'ano. Petro gi osiepene ne gitiyo otieno tulu, tok ne giyudo gin moro. Yesu nobiro monyisogi ni, diruru tol maru kacha. En ok en janam, en carpenter, to ng'eyo tich moro amora, nikech en piny ni e lwete. Piny notwe gi lwete, rech te ni e lwete, gimoro amora ni e lwete, onge gima tame gang'. Ka Nyasaye dwari, to obiro elore ni. Wachne nigi teko. Mane omiyo Petro nowacho, ka iwacho to abiro timo, nikech wachne ni kod teko. Nene giwuoro nikech yorene gin yore ma iwuoro. Nikech kata gogo, kani ne giketo tonde, kama ne namno ne nama ne ging'eyo, ne giketo tonde, to yorene gin yore mabeyo. Mano emomiyo seche ma Nyasaye dwaro ng'ato, seche ma Yesu Kristo dwaro ng'ato, nyako oelore gi tekre, obiro kod tekone, kendo oelo tekone e ngimani. Inyalo neno ka gik moko, kineno gik matimore e ngimani tiwacho ma to Nyasaye ema tiyo koda, ma to Nyasaye motimo, ma ok anyal timo, ma en bad Jehova Nyasaye. Seche ma Nyasaye dwaro ng'ato, Jehova Nyasaye elore kendo oelo teko ne ngimani. Mar ariyo, seche ma Nyasaye dwaro ng'ato, odwaro ng'ano molal. Odwaro ng'ano molal. Oelo ne richone. Mineno ka Petro kanoneno kamano, to Petro nowacho, akuoma, amachiegni koda, weri koda, nikech an ok ng'ama long'o.
Petro ne noywak matut, kendo noywak ni abuta nikech an jaricho. Seche ma Nyasaye oelore ni ng'ato, ichako neno ni an ok awinjora, an ok along'o. Nitie jogo ma Nyasaye elore negi, to bang'e giwacho ni gin joma beyo. Seche ma Jehova Nyasaye elore ni, nyaka ineno richoni, ineno ni ok iwinjori. Mane momiyo kisomo Zaburi 73 ibiro yudo ka ng'ama nondiko Zaburi no, Asaf wacho ni achal kaka le, achal kaka guok mbele, achal kaka gima tin mbele Nyasaye, nikech ineno richoni. Seche Paulo kanoromo gi Jehova nowacho to in ng'a? Wacho ni an Yesu misando. Seche ko ne en ilo, nikech seche mi iromo gi Jehova Nyasaye to Jehova Nyasaye ofwenyo ni richoni. Mano en gik momiyo Petro noywak. Mogik, seche ma Nyasaye kofwenyo ni richoni, en ema obiro manyo jomolal. Yesu Kristo nobiro kama gintie, nodhi manyo jogo molal, nene oyierogi. Yesu Kristo oyierie kind ogendni mang'eny, oyierie kind osiepeni, oyierie kind jogo duto ma inyalo bedo ni gin wateni. Bang'e to oluongi ni tichne mondo iti e tich ma very special. Jehova Nyasaye ema luongo ji, en ema oyieri. Nowacho ni Petro, koro in ok ibi nawo rech, ibiro nawo ji. Ibiro bedo ng'ano ma janawo ji. Ibiro bedo janabi. Yesu Kristo ema koluongo ji, oluongo jomoko bedo jonabi, oluongo jomoko bedo jokwath, oluongo jomoko bedo joyalo, oluongo jomoko bedo jopuonj, oluongo jomoko bedo administrators, jomoko obedo jogo makonyo, ikonyo kweth kata oganda mar Yesu Kristo. Nikech Jehova Nyasaye bedo kodi e kinde ka kinde. Nyasaye kadwaro to odwaro jogo molal. Omiyo Petro nowacho giweyo gik moko duto mondo gilu Jehova Nyasaye, mondo gilu Yesu Kristo. Jehova Nyasaye kadwaro ng'amolal, nyaka ofweny ni richoni. Kodwaro ng'amolal, nyaka ineno okiwinjori e nyime. Kodwaro ng'amolal, nyaka ineno okiromo e nyime. Kodwaro ng'amolal, to ing'eyo ni oyieri, kendo oyieri in iwuon. Erokamano. Nyasaye mondo ogwedhi, nikech ang'eyo Jehova dwari, onyiso tekone, kendo oheri, kendo oriti, kendo ofwenyoreni, kendo en ema oluongi mondo itine. Jehova Nyasaye mondo ogwedhi. Sana koro sechopo miwadi Wuora sana koro sechopo miwadi Wuora sana koro sechopo miwadi Wuora sana koro sechopo miwadi Kaka Yesu olamo Gethsemane, mano e kaka Yesu olamo ne jopuonjre, mano e kaka Yesu olamo ne jomoye, mano e kaka Yesu olamo ne ji duto. Setieko tich mane nimiye piny kana setieko, tich mane nimiye piny kana setieko,
Yesu lamo ne jopuonjre. Mano e kaka Yesu lamo ne jomoye. Mano e kaka Yesu lamo ne ji duto. Walna joma ni miye piny ka girembi, walna joma ni miye piny ka girembi, walna joma ni miye piny ka girembi, walna joma ni miye piny ka girembi. Mano e kaka Yesu lamo Gethsemane. Mano e kaka Yesu lamo ne jopuonjre. Mano e kaka Yesu lamo ne jomoye. Mano e kaka Yesu lamo ne ji duto. Na joma ni miye piny ka giteko, rit na joma ni miye piny ka giteko, rit na joma ni miye piny ka giteko, rit na joma ni miye piny ka giteko. Mano e kaka Yesu lamo Gethsemane. Mano e kaka Yesu lamo ne jopuonjre. Mano e kaka Yesu lamo ne jomoye. Mano e kaka Yesu lamo ne ji duto. Na joma ni miye piny ka gihera, riw na joma ni miye piny ka gihera, riw na joma ni miye piny ka gihera, riw na joma ni miye piny ka gihera. Mano e kaka Yesu lamo Gethsemane. Mano e kaka Yesu lamo ne jopuonjre. Mano e kaka Yesu lamo ne jomoye. Mano e kaka Yesu lamo ne ji duto. Mano e kaka Yesu lamo Gethsemane. Mano e kaka Yesu lamo ne jopuonjre. Mano e kaka Yesu lamo